nikech ma e odwa. E kin mamoko mathoth, bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mana emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde, ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar lesson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 3 okinyi, to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mana emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. En gino makare mar chako odiochieng' gi Ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi.
aletayo maishani mwangu. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar lesson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam chenro mar Sabato maler ngeso ka ngeso chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 3 okinyi to mana e wang jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Nyakoro mga jonge mondo mi warwaki ni machiegni kendo etielo ni ri mar ariyo Brenda. Yes. Adoyo Agenyo. Nyanam, ichie maber osiepa. Ichie maber warayi. Wacho ni nyingi nga? Justus bere gi nying. Asakata. Ichie nying moko maber iga weya kama na olal kati kanye. Obanishi nathine. Mano nyinga ma private. Kosani chulo invoice, chulo bi. Ichie nying moko ma private Madala. Ngato yie makori ng'eyo. Mano nyama kata alajikia. Oh. By the way, on Thursday abo nyisi nyinga Madala nickname. Bigini kithi dala sa embwato Justus nikikia. Awacho ni an kora bira manyo Justus Adoyo. Mano tonga. Di mano tonga. Wan pok wanene. Actually, jo dala wa ma gin jo mine. Ine kaka dala ko Vega to ntie mine. Jo miluongo ni mine ni wuone ni. There's a name they know me with. Okay. Maki dhiti wacho ni Justus. Tilalo gi kabisa. Gikia mano. Dala wuon. Gibed nyithindwa, nyithi owetena, everybody. They also don't call me Justus. They feel ni mano you disrespect me. Kakoro luonga ni Justus, they feel ni disrespect. Ipana Adoyo to. That's not our surname, the family name. Koro manya nyisi gi sani andala giluonga no Mondi. To mano jo ma extended family. To nyithi owatewa, nyithino makotindo tok luonga no Mondi. Giluonge gi Omosh. Anko Omosh. Anko Mosh. Anko Mosh Koro. Kawuono wan ka gi Anko Mosh. Koro ging'e ni ka giluonga ni Anko Mosh, to gimoro ne wuok e but mar gari. To nitie nying moko ma kiluongo go ng'ato. Idende. Idende go to tiako chira juogi moko ma ng'ato nyamo mlo mfuko na info mana ka. Exactly. Ka thuol mane nitie chabe wuok. Lastly nyithinda ma Maseno school. You know how they call me? Kinto koro gilunga ni Anko Mo. They even don't know that part. Gin gilunga ni Anko Amafom. Anko Amafom. Case closed. Gin ga mana ka ging'eyo. Nyakoro mga jongo warwaki ni machiegni be ni gilungi ni ng'a. Ama wewe ndio nani? Mimi ndio. Wewe ndio Brenda. Yes. Mimi ndio Brenda. Wasechopo telo nyakoro mga jongo ni mondo wami nonro mar oboke. Awinjo ke ywak ni oboke moro ma wachadiera nyaka wuono. En man. The Standard. Oh. The Standard of late kisebedo kagi soko. Some truth. Aneno kasungu. Wacha ni hostile takeover. Hostile takeover? Thuo. Mar hospital ma Nairobi cha. Nairobi. Kenyatta. Wadhi ng'iye nyakor mga jongo. Mapiyo Brenda in kod wach kapok wang'iyo oboke. Wach mane abedgo. Yes. Wach chakra na adier. Wach Mauritius, Jim Mauricio. Yes. Actually, I also saw the talk makana dhingi o matut ayudo ka dhano kwero school. Okneno wacha. No, kendo wacha. En gima notimore. Mauricio school mayudre Kitengela. Kajiado County. Yes. Ang'o momiyo we nyithindo go nyithindo? We nyithindo gino nyathi wadgi kendo gi bullying. Bullying is a thing of the past. Eyo marach kamacha. Did the kids survive? I'm not sure, but I saw somewhere they said the kid didn't survive. Yes. Yeah. But wawuoyo e wach mapok wang'eyo, gima wang'eyo ni ne nitie bullying Mauricio school. Yes. Kajiado. Nitie video manyiso kaka bullying notimore.
wach marach mwakwedo kag mager. Wakwedo kabisa bullying mabede skunde wa Marisho school no ondiko barua. Kagi wacho ni mano ne clip machon. Makoro friends ane. Clip machon, but jiwacho ni ngi mano timore just before after. Ngato dongo penjo ni. Kaka en machon. Yes. It was this year. Before after more after. Before, wanasema ni before after. Before and after. After that ndio watu. Maisha ni this kid maybe nebedo bullied some 1-2 day too. Exactly. Nyithindo bedo gi freedom moro kanyo ka ji kagi siti ko exam akoro gi feel ni freedom. And then aparo ni nyithindo onego wapuonj discipline. Yes. Nyithindo go ng'ini nego wadi nikech ging'iyo background gi wacho ni wan ng'ama nyamulo waonge. Onge wan waya kumate. Nobody is above the law. We have to know that. Kendo discipline must be instilled into all kids wherever they are. Yes. Onge kama dhano ma Nyasaye ochweyo Brenda bro succeed e buchieng kako kijaluor. Then ineno ka nyithindo gi chieng moro selokore koro bedo majendeke oko kae. Koro gipomecho gi bunde. Wabro blame nga. To gin nyithindwa kwatero gi school onego beni puonjo gi discipline. Dala beno onego be in kaka janyuol puonj nyathini discipline. Exactly. Gimoningo tim kodhi e school. Abro nyisi, abro nuoni ni onge komi dhie ko kijaluor. Exactly. Luor ma intie go chakre dala. Ka ibedo brought up. Let me ask you a question, Brenda. Yes. Anasebedo officially off our rural home from the year 2013. 2013 up to now ginigni mola 10 gi wiye. Yes. Kan independent. If minwanyagi nera Josephina oko mabulono osemuonyo yue kuma intie. Ne okopuonja, ne okchwada go pato magoya. No create kitimo makosa. Katimo makosa. Nyasachel Evans Angaga doko yuda atiyo kama tieni kawuono. Dikoro kichopo ka. Be okudarado kutakode. Dikoro watu ne guns moko malwa bang jasiasa makata koro nyiso ni timuro moningo beni timo gi maber mowinjore. Anyisie nyathi nyanya na. Kionge yo milo. Bingene kake irol njaga mikete dhoka kia. Mwacho ni dongo kani un gi nyithindo to ndisa moro gimoro timre to ngane itimo kama nang nitie joma ne choma choma direct ni mano to ngane. Actually an mane admit. In our family and mane admit.